Bas nyakwar Ramogi Ajwang' wantiere kaendi iluongo ni Shell Beach Mnazini dala mar Mombasa kama wakeloni chenro mar wan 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 kaka pile makelonu chenro ni en an James Rabala inyalo luongo ni Kwasi Rajabu owadga chieng'. Wuod Luo mobedo batha niendi ok apar ni en wendo. Ok anyal luonge ni wendo nikech nwabedo kode e juma manokalo cha mane watwake kode kaluwore kod sigande kata ngima mare. Kawuono wabiro mar mondo mi wang'i tielo mar ariyo mar sigand osiepona niendi. Adwaro mondo mi olernwa nyinge. An nyinga mang'erago Mombasa ka Musa Diver. Lakini mang'erago kaluo Moses Sila Owaga. Ma wuod Seka Kindu Bay. Karachuonyo. Karachuonyo. Bas apani kaka iwinjo noendo ma Musa Sila Owaga wuod Kindu Bay Karachuonyo to Mombasa ka to ong'e kaka Musa the Diver kata Musa Diver nikech ang'o wachne mar nimo king'iyo nam mar nam chumbi mantie dier ng'ewa ka ni Indian Ocean niendi en emosebedo kogolo ji e pi kendo osebedo ka okonyo ka dipo ni ng'ato otho e pi kaendi to okonyo. Nam mar Indian Ocean ni apani ing'e ni tut ahinya to en emosebedo kokonyo ji kaendi mano emomiyo ne ochake nying mar Musa Diver e Mombasa kaendi kaachiel bende kod alwora mare. O Musa inyalo nyisowa ni to e nam chumbi ka ng'a gini gi ng'a gini gi ng'a gini mane igolo kata jomage mane dine igol e nam chumbi ka? An nam chumbi ka asegolo ji mang'eny ma kata kwan gi ok anyal wacho. Ok inyal wacho. Nikech To ma inyalo paro minyalo paro ne en mane gi mane gi mane gi mane kata inyalo miyowa sigand mane minyalo paro giendi. Manyalo paro asegolo dhano mang'eny kata nitie ja KPA moro nodonjo gi ferry nodonjo gi mtoka Probox. Ferry kanyo. Mane adhi agolo. Around saa apar gariyo mar odhiambo. Iluongo ni mashindano. Ne Jabaluya. Nagole nodonjo gi nodonjo e pi monolal gi gache no te. Adhi animo kanyo mamanye mayude agole. Kamano. Erokamano. To machielo kendo? Ging'eny. Ging'eny. Kata mama moro nodonjo e pi gi nyathine. Miluongo ji wacho Musa Musa ni wera kanyo. En be nagine nadonjo kanyo lakini nobedo matatizo kidogo. Nachwanyore kanyo kata na bang'e nawuok. Lakini dhano mang'eny masegolo kanyo ende e pi kanyo. Kamano. Bas Nkuramajo, maendi e wuoyi ma ndalo moko mane iwinjo Musa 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 mane iwacho ni Musa Diver chande mane ndalo moro mane miyo miyo moro ne olwar e feri machalo ne feri ma kanye? Ne feri ma Likoni. Feri ma Likoni. Inyalo paro miyo moro mane lwar e feri ma Jikoni ma ne en ne nitiere e gache kata e nyamburko mare to oduogo owuok owuok oduogo kaka ne gache no opusore mowuok e feri modhi odong' e pi ma kendo gini nochwe modhi otimo ang'owa monego miyoni gi nyathine ma nyako matin mane gin godo cha. Inyalo kinyalo paro sigano nyakwar Ramogi Ajwang' mae Musa manodhi manochiwore mar mondo mi ne ogol miyoni gi nyathine e bwo pi piny kosetem manyo osetem manyo jo sirikal osetemo manyo osekel joma nade mondo mi otem manyo ka sirikal temo kodgi koni to ne tamore chande koro mae Musa manochiwore mar mondo mi nogol miyoni e pi chande koro en wan kode kawuono niendi ma wuod Seka Karachuonyo niendi to owacho ni kaluwore gi gwenyruok mane odhi obedo gwenyruok mane odhi obedo e kinde gi joma ne joma ne onego bed ni gitudore godo kata bad sirikal monego bed ni gitudore chande emomiyo ne koro ok okawo thuolo mare mar golo miyoni e pi kaendi to en ema nochiwore mar golo miyoni e pi. Miwa mathin sigand miyoni endi kaka nobedo ka didwa ni mondo igole e pi. Mamani kaka nobedo na noot kanyo to gona sim. Mtoka odonjo e pi. Koro mtoka nodonjo e pi kendo kana ferry nadhi gowo to mtoka ne en automatic. Koro ne mbele kana mama no oting'o nigi nyathine ma ja higa kang'iyo kama ja apani ne ja higa 9. Koro kane obedo kacha koro mtokni ing'eyo kisedonjo e parking e ferry kacha koro in e parking. To kare mama cha kane ne parking kane mtoka cha noketo reverse. To en automatic. Koro mano gine kama nyathi cha kana okawo funguo kata omako accelerator onyono accelerator to mtoka cha odok olwar gi chien. Odonjo e pi. Koro kane odonjo e pi kanyo emoluongwa. Koro kane oseluongwa kanyo endo, nitie gimoro luongo gi diver. Kane oseluongo diver kanyo mtoka onimo e pi ema wadhi kanyo. Wadhi kacha koro nitie winjruok. Iluongo ni quotation nyaka koro go. Quotation. Mtoka wani inyalo golo nang'o gi pesa adi? Ka en dhano to wagolo ga nono. Lakini mtoka nyaka koro wawinjre. Nikech nitie nyaka wes gini krini wabiro biro kanyo matimo nade? Mabiro golo. Kanyo moko mana winjore kodgi kanyo to kana ibo miya down payment laki achiel. Awachako nimo. Koro wachako nimo ne odhiambo. Koro piny nousore. Koro kinyne. Koro wachako biro kanyo mondo watim nade? Mondo wanim. Malo dondruok ochako donje. Odonjo kanyo dondruok. Koro kana ging'iyo kama to kana ging'iyo dhano wer gi nyinga mang'eny ma koro ng'eni kama koro Musa biro ni mtoka ni timo nade? Igolo. Kendo mtokni mang'eny masegolo kacha. Trailer madongo, mtokni matindo gasegolo mang'eny. Nyaka kanta ma ya Tanzania gasegolo kacha mang'eny. Nyaka mtokni moko be mating'o pi ka kele meli. Oselwar gi ji e pi kanyo masegolo mosemiya nyaka midila. Koro kanyo ok awindogo. Kamano. Koro winjruok notamore, mano emomiyo nokigolo miyono gi nyathine no. Nantiere dondruok mar sirikal. Dondruok mar sirikal. Mana nitiere jopi mana tiyo kanyo koro dondruok kane osedonjo kanyo man bacha chunya owuok. Chunyi ne ok dwa mondo mi ikony gi tijni, ne gineno ka chalo gima kikonyo gi tijni endi to dhi chalo ka gima koro in ing'e tijni malogi gin jo sirikal. Kamano. Koro ne nitiere piem kanyo koro anto nok adonjo e piem, an biro dhi konyo. Koro mar ariyo mopogore gi nam mar Indian Ocean, be nitiere kuonde mamoko bende kata pige mamoko misegole ji? Asegolo kuonde mang'eny. Asegolo kuonde mang'eny. Chaka kanye kanyo? Nyaka Lake Nakuru. E Lake Nakuru ne idhi? Ndege manodonjo e pi ndalo mana Uhuru, two time mar Uhuru. Ma Raila nowacho ni ka Uhuru iapisho to Raila be apisho. Kanyo be nadhi kanyo magolo agolo ndege nolingore e pi kanyo. Nolingore e pi. Mana ndege no noting'o Susan Kihika gini. Mana gogo campaign. Koro chieno na nitiere wuod Luo moro mana wuod gi janyakach pilot ni manotho gi ndege manolor manolwar piny gi helicopter ni. Gi ja okuyo achiel. Gin githo noyudo gi chieng' no. Lakini dhano adek nodhi molal. Nolal. Koro dhano adek manolal gi ndege gi wamanyo mwayudo nyako ma iluongo ni Veronica Mdhoni. Ema wayudo e ndege kanyo. To wuoyi ma iluongo ni Mapozi no nok wayude kanyendo. Nikech nwadhi nwamenyo kanyo ndalo madhi 29. Kapod umenyo amenya. Kapod wamenyo amenya. To pigno ne en pi molil. Ma koro kanyo watimo nyaka briefing ma giwacho ni nitie jago ma nitie machine moro madwa mar biro mondo konywa manyo. To wayudo muhindi moro monego bi tim nade? Obi okonywa manyo kata gi machine no. Koro muhindi no nyiso ni biro migi ginene 3.5 million. Koyudo ndege cha. Koro wan divers gi tibo ng'i gima miwa. To mana winjo kama to an ajanimo. 3.5 million monego mi muhindi ni. To ma to gine en lake. Dang' tama nade. Koro abiro gi riekona mar juogi mopogore gi tol. Nadhi amanyo helicopter ma ayudo helicopter ni. Koro ayudo ndege ni kana ayude bang' mano piny be nodung' buru. Nikech piny be nodung' buru ne campaign minego kanyo. To ndege ne minego campaign. Koro jaduong' Agwambo wacho ni ka en Uhuru kaka oloch tembe nyaka en be omiye loch. Koro ng'ama mana nyadhi penjo wach pesa mar ndege ni naonge. Ne onge. Adhi agolo ndege no, kane asegolo ndege no, mano kaka nowuok nyaka sani. Onge gima aseyudo kanyo. Onge gima oseyudo. Onge gima aseyudo kanyo. To awinjo kidwa wacho wach juogi ka. Manyiso ni tich mitiyo mar golo ji e pi ni en juogi. En juogi. Koro juogi mopuonji nimo. Juoga mopuonja nimo. Juogi konyi e yo mane e weche mag nimo kanyo? Koro juogi ni sama donjo e pi. Ka donjo e pi. To ok an Musa cha. An Musa machielo. Ma koro sama adhi manyo ng'ani e pi kae, an gi chuny moro ma nyaka ayud ng'ani koka chunya kwe. Kapok ayude chunya okwe, kata ka adhi nindo, to kanyo nindo ok tera. Chunyi dang'ni adang'a. Chunya dang'ni adang'a. Kamano. Nyaka ayude kaseyude koka chunya okwe. Kamano. Bas nyakora Mojong, iwinjo ni Musa ma wuod Karachuonyo ni endi en gi juogi. Juogi motiyogo e golo ji e pi. Onge nitie jomoko ma bende iyudo nogolo ji e pi nikech notere tiegruok mar golo ji e pi, ki otere kia college mane mar golo ji e pi, gike chalo kamano. En to juogi matiyo kode. Owacho ni achiel kuom gima juogi timone en ni sama odhi golo ng'ato e pi, kapok ogolo ng'ani e pi mowuok oko, to dende dang'ni adang'a, chunye dang'ni adang'a nikech oonge kwe. Nikech ang'o? Oonge kwe nikech gima ne omiyo, gima ne juogi oluonge cha notim cha, ok otimo. Koro nyaka ang' ogol ng'ani e pi eka juogi cha koro dhi bedo gi kwe. To nyisa ane ngima mar bwo pi ka chalo nade? Pi Mombasa ka en pi mopogore. To en gi jochiende e iye. Jochiende ni e iye ka. Kata chieng' mana golo mama ni e pi, mana dhi manyo mama ni e pi ka. Mano mama ne Mano lwar gi koro tho nyathini. otho Likoni. Otho Likoni ni. Eh. Nadonjo e pi piny kanyo endo, to an gi dhano ariyo, gi nyawadwa ni. Mwadhi nyaka bwo pi piny kanyo. Koro ng'e ka cha en mudho lilo. Koro kana po ni i, tapo ka nyawadwa go nduru e pi ka. Koro sama ogo nduru ni e, to wan gi chupa mar tangi ma wayweyo go e bwo pi piny ka. To aneno ka muche orumo, muche orumo kuom pacha wuon, ang'e muche orumo. Koro ing'e ni ok wanere, koro wamakore amaka ni kana atero lweta to amako, ma makore. Koro sama wamakore ni e, to jawadwa ni muya orumo kuome, wamiye mucha ni e, chupa mar gima tiyo go ni e, en be oywa muya. Koro koywa muya diriyo, ochako miya ywa diriyo, to wamiyore amiya kamano nyaka owuog oko malo. Koro kana miye muya, ywayo ne muya cha neno ka nopogore. Nikech ywayo muya cha dwaro kiywayo iywe go puff maduong' ka ng'ama madho njaga. Kata chak igolo ichak iywa kendo. Ok imadho kaka imadho ndawa, ah, en puff migo mamadhi En ni iwe ka ng'ama madho puga. Ok ikudho ni fu. Ah, ah, iywaye maber. Kiywaye matin to koro ing'e ni gine lungs gi ka ok yawre maber. Koro kaka naywaye iywaye tigolo, timiyo nyawadu kisegole tikuno muya tobiro malo. Koro kana ywaye kagol kuno muya ni to ni nyawadwa ni mondo omiya ogona pas. Koro aneno ka pas ok ogona. Osiko ywecho mana mogo gine morudhore orudhore. To hapana. Tema koro magole e dhoge gi thuon. Pachi noparo ni dobed ang'o? Ng'ani dibed ng'ama nade? Nikech pacha kono kaka noparo. Na ng'ama miyo muya ni yweyo ne ni opogore gi yweyo mwayweyo ga e pi. Ng'ani opogore kodwa, ng'ani ok ng'atwa. Ok en dhano. Ok en dhano. Koro ing'e namba ywaye gi thuon. Ondhuru cha golo kuome gi thuon, awuodho kuome gi dhoge. Koro akete dhoga, koro ayweyo kabiro malo. Ka wik malo, mano nyawadwa cha ema timo nade? Mana miyo cha. Aweye e pi maluongo joweta ni ng'ane osetho e pi, Sheban osetho e pi ka. Biuru, unim kama chungeni. Kapo matin to aneno kowuok gi bathe kocha. Kata ka duoga piny ni to obedo nang'o? Ng'ama ipano otho cha ineno ka wuok gi bathe kocha. Ochako wuok bathe kocha. Kendo mabor koda. Ma en chupa ne chapo nigi muya. Bang'e ne nitie ng'ama miyo muya ni, kar ng'ama miyo muya ni ba jachien ma miyo muya. Ema miyo muya. Koro iduogo iyudo ni ng'ani en jachien. En jachien. En jin. En jin. Ema miyo muya ka. Manyiso ni e bwo pi ka be nitie jin. Ging'eny. Ging'eny. Nyaka yiende nitie madongo dongo manie pi piny kanyo, matiyo kanyo. Kamano. To dhano be nie bwo pi ka? Dhano, jin ema tiyo e pi, manie bwo pi. Kendo gidak adaka gi ngima. Gidak gi ngima kendo gin Gitedo to gichiemo. Gin gi miechegi. Gin gi miechegi. Gin gi miechegi. Kamano. Be iseneno gi wang'i? Mano e mudho. E mudho. Ineno gi e mudho? E mudho. Ok, sama idonjo e bwo pi kanyo to inyalo nenogi? Ok inyal nenogi. E mana action ma ibo neno kaka pi teri cha. Ting'e ni ng'ani ni koda machiegni ka. Nikech sama onya nimo kata ineno ka pi ni rundi arunda ka album mar thumbe machon cha album cha. Irundo to ng'ani aneno koywaya. Koro sama oywayi cha koro dende ming'ado matin gi pala. Ka kionge pala tikayi ika gi laki. Kisekari gi laki kare mowuok ni koro ng'a rundruok cha koro weya gini wuok kuomi. Manyiso ni jin dwaro remo. Dwaro remo. Kosedwaro remo matin ni to koro king'ado lweti kata gi wembe kata gi pala matin ni ma remo owuok to koro jin we onyodho ko remo. Oweyi ya, oweyi. Ma wach malich manade. Kok ing'ado, odhi adhiya kodi chuth. Odhi kodi chuth. Onegi ya. Koro mano e gima nopuonjwa. Basi koro mojang waduogo e tielo mar ariyo mar chenro marwa mar wan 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 niendi kama watwake kaendi kod Musa wuod Seka Karachuonyo nyakwar Mgajwang'. Iwinjo ni iluonge ni diver, the Musa the diver. En jabal maduong' mong'e, iluongo ni international diver mong'e e bwo piny mangima kaluwore kod wechege mag abal kendo golo ji e pi, jogo ma otho e pi en emogologa. Bas waduogo mana kanyo endo bang' nyiri manok kata bang' dakika achiel kende, we wamodhi e pi mathin kato waduogo kanyo. Kinde mathoth kwand siasa igoyo gi malo. To mondo dwoko yudre, jopiny ema nyaka theg jochung' e debe. Biro bedo nade? An kawacho pacha, to ok anyal gombo ahinya ni josiasa gi omiwa direction. Nikech gise mislead wa for a long time. E kindeni ma duond buche siasa osechako manyo osiep ka gigoyo kwand debe mag 2027. 2027 odong' dakika mathin wanene mbele kacha. Wawuoyo gi jo UDA sani. Wan UDA kende mwagogo mbaka. Tiende niya, William Ruto kende mwadwa wuoyo go e wach. Tudri koda an George Bati Jumapindni kochakore saa achiel odhiambo e ratil mar kwand siasa achiel kachiel kowuok e boma ma Kisumu. Joma pingo wach injili, injili kar adiera. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakelo ni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma ok en shoya shoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Ka wariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Ok odewo hiki, kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda nyar Kokitmo. An Ken the DJ. Wan kae nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili Kalo, mane Ramogi TV. Wasekora Mojwang' nang'isi ni odhi modho pi mana kuom dakika achiel. Wasemodho pi koro waduogo e tielo mar ariyo mar mbaka mane wagocha nyakwar Mojwang'. Mana e Ramogi TV 111. O ne wago mbaka kaendi kuom jogo ma gik ma isebedo kineno e bwo pi kaendi kata gik matimore e bwo pi ka. Tiwacho ni e bwo pi kaendi nitie ngima machal gi ngima ma wantie godo oko niendi. Bwo pi piny kae kokel malo koni opogore. Nikech ngima mane pi kocha kendo gi mandhari mantiere koni nitie mandhari ma kuonde moko mandhari mabeyo mantiere nyaka maua mabeyo beyo ma moko koni onge. Nitie nyaka kite machal gi nyambich Manyiso ni madier. e pi ka nitie ngima maber malonge mwadak oko ni. Ngima mwadak oko ni oloyo. Nitie yiende kaka magi. Nitie yiende maua mabeyo beyo nyaka gi kite moket nyaka ka nyambich mar dhiang' mar ofuko marego cha. Be nie pi piny. Nie pi. Nie pi. Kite Udi ji ogero e bwo pi piny ka. Udi ka koro ng'e ni udi to ok inyal neno maber lakini ji to gede. Ji to gede. Ji to gede. Kendo ji be wuotho awuotha dhi mana nyime ging'iepo ang'iepa e duka gik machalo kamago e dukni. Dhano opogore. Keche jin kama ng'e kama dino bede. En kama opogore gi oko koni. Kendo kare modake to inyalo teri kata wi yien kar yien no en ot ma jaber in ok inyal ne. Ok inyal neno. Ineno. Lakini to gin gidak. Gidak. Kata ka samoro ng'ato nyalo luokore e pi to kolala chuth. To en otere dak. En odhi gino odhi e family machielo. Lakini korwa koni to bony ng'ani otho e pi olal. Manyiso ni ka koro jin gi gin joma notho e pi malokore jin go. Ema lokore e pi. En chwech mana Nyasaye osechweyo. Gin jok mane ochwe achweya chuth mar gin mana jin. Gin gidak kado koro ko rembe ochawo dwari to onyalo kayi motim nade? Odhi kodi e pi. Modhi kodi e pi. Ma jok moko bende nyalo jopiny gi moko bende nyalo moko bende ikawo to lal e pi. Onyalo tiyo kata dweche 3. Kata chako oduogo oko to en ajuoga. Ajuoga ma thiedha thiedha. To pi to odhi ywe nade? Oywe pi ni nade? Jok ok ma dak kode. Jogo dak adaka kode e bwo pi ka oduogo ni to en ajuoga maduong' En ajuoga kabisa. maduong' kabisa. Bas iwinjo nyakwar Mkajwang' ni kare bwo pi kae nitie ngima machielo to ngima mane bwo pi ka en ngima ma ji emodake. Iwinjo ka ji odak gi mondgi, gidak gi nyithigi, ni kendo yiende nitiere ma iwinjo ni kata maua mopidh kuno beyo beyo malich mokalo. To owacho kaendi ni yani ni nitiere joma wuotho gi tiegi kaka an kata in mawuotho gi tiegi ma ji nosekawo modhigo e bwo pi kuyo chonde. Kato kose ji oselal kodgi e bwo pi ka giduogo kama ma giwuok oko kamaendi to giduogo mana ni gin koro gin ajuoke madongo dongo mathiedho tuoche ma tekre gi ng'eny tuoche magalagala ma dhano ok nyal thiedho to gin githiedho nikech gineno donge. Kamano. Koro mae ng'ama wacho ni thietho gi majin koso mae ng'ama nade? En othietho gi jin. Othietho gi jin. Kendo jin neno gimoro amora man kuom ng'ato. Kendo nyisa gimoro amora te manie dalau. Manie dalau. Oneno. Oneno. Kamano. To mopogore gi mano be nitiere kendo ngima machielo misechako ineno e bwo pi ka? Ngima machielo maseneno en ngima mara owuon. Kana dhi menyo, aselal ginene, asebwodhora e tho machiegni madhi didek. Sama anya nimo kanyo kamanyo ng'ato talal. Alal kabisa ma ywang'a yo mana donjo godo cha. Tami, Tama. Irwenyi kabisa. Irwenya. Koro gima onego amany cha, koro kata ng'ama monego amany, koro ok amany, amanyo wang'a yo mar makela oko. Ineno. Irwenyo kabisa makata pachi ok par ni to ng'ama nade be imanyo. Ng'ama ma manyo to gi. Otera te bwo kidi piny kocha ko bwoye kanyo men budho lilo motimo kamada. Koro wang'a yo madonjo go akia, mawuog akia. Koro amanyo mana ler, kama ler nitie, ma kanyo ma dhoot nitiere. Mano osetimore na. Mano osetimore ni. Kamano. Aneno kaka irwako lep ga abal. To aneno ka bathi kaendi ka bende in gi pala. Ka to maendi bende in go. Inyalo lero ni pala ni timo ang'o to gik miting'o e lweti gi to timo ang'o? Koro gik matimo e lweta gi, magi wuoche marwako. Kata ang' nilerwa ni to bende angolo mirwako ni to timo ang'o? E abal ka. Magi wuoche marwako sama donjo e pi. Gin kaka tie atudo. Gin kaka tie atudo. Kata osou, sama odonjo e pi cha, ko sama olawo rech cha, to tiende ka omakore kaka chapat. Mako sama ogwe pi cha to Sama idhi nyime gi lero to irwako ane achiel waneno. Omiyi teko mar timo nade? Materi ng'wech, iringo matek. Kine speed achiel, to teri speed madhi 5. Koro en ema oriembi? En ema oriembi. Kodhi kodi kamano. Kodhi kodi e pi. Koro kaka koro irwake ni, ineno ka wiye mbele ne kanyo chalo tie atudo. Mbele ne ka, dolo ka Joloka sia luongo ni oyoyo. Oyoyo, kendo en Koro chalo tie atudo. Wan jo South Nyanza to waluonge ni atudo. Koro Jo loka sia to luonge ni ochalo tie oyoyo. Kaka olose ni, olose kaka tie oyoyo, kata kung'iye maber, en tie oyoyo. Ko sama idonjo kode e pi, tigo igo kode kamae. Sama igo kamae, koro pi teri mang'eny matek. Malo kiwuotho gi tiendi nono, tidhi nimo. Koro sama in gi mae, kata ka en kama tut manade, tinyalo dhi mapiyo piyo, ichako duoki mapiyo piyo. To nanga ni to konyo ang'o? Aneno kaka gine ni ok, nanga ni kirwako koro ang'o timore? Koro nanga ni kirwako, to protect yi. E rech mager gi. Ma koro kiserwake kamae, ti kidonjo kode e pi, ng'ich be mane kibwo pi piny kocha be nitie ng'ich matek. Machal gi baraf. Koro kiserwake, koro ng'ich moro madang' maki mapiyo piyo madang' timi bi malo, bedo matek. Koro in mana e liet. Omiyo koro ket nanga mar diver. Kamano. To le manie bwo pi to konyi go nade? Dong pod ginya chame chama? Koro le ka, kiyudo sama idonjo e pi, in irateng'. Irwako lewni marotenge. Koro bathi koni be in gi pala. Ma koro ka le cha kobiro, kata en simba wuon kana bi kabiro, koro ibed ma jachir. Ma sama obiro cha to koro ok iringi. Bene kibedo kata ibedo alert. Ma koro sama obiro cha titime nade? Tichuoye. Sama ichuo wiye dhi yieno ni, tineno koweyi koro dhi. Oringo dhi kama bor. Rech mage machando ahinya e tijni ka seche mugolo ng'ato e pi ma miyo uting'o pala machalo kama en rech mane? Kinyalo kata luonge gi dho Kiswahili. Koro rech ma thago moko nitiere ma ok wang'eyo kaka iluongo gi e nam Lolwe. Koro rech ma Mombasa ka matheko en papa. En papa. En papa. Koro papa no, emo kata pinje maloka kono thego kokaji, emo koro ket los olosna pala gi mar diver. Kono en rescue mari makaka chalo kaka bunde ma koro kidhi kama koro jogi nene le maricho nitiere. Koro ikonyori gi bunde. Koro e pi piny kocha, ka le maricho ka ikonyori gi pala. Pala mano ka tina tina ni endi, de chuo papa manege, koso utimo nang'o? Ere kaka papa chwe ringo? Pala ni, kama ineno thine ni, iluongo ni apoyo thin to go gorude. Omena thin to tero kuon. Pala ni, kama ineno thine to duong' ahinya e pi. Ma kichwego maber, gima mar rech moro amora kata oduong' machalo nade, kisama ichwoye maber, oringo dhi. Ok owinjo jar lit ni to ringo. Oringo dhi, kata sibuor, michwego maber. Kama othine no onego sibuor. Kichwego to dhi. En kaka chiewo ma koro ka sibuor dhi er chiewo. Kodwa mako chiewo ni to chiewo golo kudhe cha to chwogo dho sibuor. Neno ka sibuor weye. Koro e pala ni moko omiwa pala ni wanimogo e pi. Malo kidonjo donjo e pi tionge pala. Koro rech moro amora marach mager cha nyalo biro to Oataki. Kech ionge gino okumba moro amora mikikore. Aneno ka in gi sache mirwako ka. Sache madongo dongo. Ere ka gigi gin sache gi tijgi ang'o e pi? Ema tiju mar nimo e pi ni. Tijgi ang'o? Sache mo. Koro seche marwako gi. Mae en kompas. Ma kama sama inimo e pi tang'iyo kama aye. Ineno. Koro kaseng'iyo kama aye ni tanimo e pi. Koro sama donjo e pi kacha boloro alwora kuonde te. Lakini kama aye cha koro sani ema botimo nade? Mabo chika kama aye koro bodhi gola kama aye cha. To machielo ni ma iluongo ni computer watch. Sama nimo matuka matut. Abo tete tijega. Kech ka sama donjo kae tamoke. Kasemoke to ogolo ogolo namba gi. Koro kae nitiere blue, nitiere yellow, to nitiere red. Doneno magi? Koro sama nimo cha, sama en e green gi. Taneno pod an kamoro maber. Maber. Ka gine na alama ni biro e gine yellow. Taneno kose osemiya alert. Kobiro e red. To nyisa koro kanyo kik idhi. Kik idhi, odwoka chien. Kik idhi. Koro ma omiya alarm. Ti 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 ti. Onyisi ni kanyo koro kama ngimani nyalo ngimani inyalo tho. Ema koro arwako gi. Koro magi Ato wabiro ma mar wang' ni ma in go ni. Angolo ni. Koro mar wang' ni. Kitende kaka irwake. Mar wang' ni. Kini kwa mfano in gi wang'i to wang'i ok nen maber. Kirwako angolo mar wang' cha tinyalo neno ineno maber kata ko maandishi mondik ka tineno maber. Koro ma samirwake samirwake Obiro kamano. Obiro kama. Samirwake ni tineno ma gimoro amora mane pi pi kanyo ineno maler kabisa. Kendo kata ka en gima thin tineno gima duong'. En omi mwangazo mar neno e pi. Kamano. Bas wabiro e wach mar chudo. Chieng' mochwo ne wago kodi mbaka, juma mokalo ne wago kodi mbaka. To ne iwacho ni isebedo kiyudo midila. Inyalo nyisowa koro kwanwa midila gi mich mosemiyi gi kata gi chudo be ka be osechuli kata wachako wabiro e wach machielo ni yani inyiswa ni to be nitie tije moko ma nisetiyo ma bende pod ok ochuli. Tich mane asetiyo mapok ochula en tich mane atiyo Lake Nakuru. Nikech tich mane atiyo Lake Nakuru noluonga ka jok madhi timo nade? Jok madhi konyo ma jitolea. Koro ka nadhi konyo kanyo ma jitolea, ng'ama noluonga ne en Sonko. Nwadhi konyo Sonko. Sonko. Kane oluonga koro nantie under Sonko. Mano ne mane Sonko mane gavana machon. Mana gavana ma Nairobi ni. Koro ka nadonjo kacha cha, to ndalogo ne en ndalo kuo ginene. Igo kura be. Campaign. Koro campaign ni, koro en bende nojitolea. To nodwaro jo driver ma manyalo nimo. To monyisa ni bana, onyisa nitie ja driver moro miluongo ni Musa. To ogona simu saa 6, to onyisa saa 9 dwari mondo ibed e airport. Udhi wadhi Nakuru. To bas an be akawo jendega madhi 4. Wawuok ka dhano 6. Wadhi nyaka Lake Nakuru. Koro ka wadhi kae to wadhi nwajitolea mana ne en magwambo notimore. Mano ok udwa chudo. Nok odwa kata chudo. Koro ka wadhi kacha koro Sonko ni matimo nade? En mana ochung'nwa chiemo, nindo, everything. Ema nindo ochung'nwa. Koro gin wadhi menyo koro menyo cha. Koro olokore koro ok en menyo en tich. Koro en tich. Ma koro ng'ino menyo kanyo kwatimo briefing to nyiswa ni udwaro ang'o? Wadwa GPS. Jok man go gi. Kendo en sirikal matin nantiere ka, chuny sirikal nantiere kanyo. Wadwa GPS. GPS mana mwindi moro biro kanyo, ka mwindi no kata obiro kanyo to en gi GPS. Koro odhi ikore mondo obi gi GPS. Koro nochako penjo koyudo helicopter ni ibo miye pesa adi? Nonyise ibo miye 3.5 million. Koloketo helicopter koyudo. Ineno. Koro an be kanang'iyo kama to menyo mwasemenyo go ndalo madhi 10 gi wiye ni. Pok wayudo mtoka ni, pok wayudo ndege ni. Ineno. Koro koro ma owang'o. Pok wayudo gine ndege ni. To mawacho ni hapana. Watim kinda mara. Koro nantiere gi tol mana kendo nachiko kaka gogo. Tanimo e pi, kang'iyo menyo. Mayudo ndege ni. Koro ka ndege ni kane ayudo kacha, to wach ni oseyudo ndege, otimo maber. Mwagolo ndege kanyo gi dhano 1, dhano 2 to nolal nyaka sani kama owuoye ni. To nok ochuli. Nok ochulo nyaka sani, 3.5 million pok ochulo nyaka sani. Koro mano pok ochuli. Pok ochulo. Bas nyakwar Mojong mana kaka iwinjo no endo, maendi en wuod wuoro ma Thiring'inyi, iluonge ni Musa the Diver. Ma ong'e e bwo piny mangima kaka jalno endo ma osenimo kendo osekonyo ngima ji mathoth. O e weche mag nimo giendi bende osemiye midila mopogore opogore goboke mopogore opogore ma osemiye kod jotelo mopogore opogore. O magi te osebedo katimore to pok oyude chudo nyaka sama koro wawuoye ni endi. Basa mana kaka iwinjo no endo gimoro ka gimoro man gi chakruok mare nyaka bed gi giko mare nyaka ne wakeloni kae chenro mar 111 kaka pile mane keloni chenro ni endi en an James Abala inyalo luongo ni Kwasi Rajabu war gachieng' watudre e juma manyien mabuchako wabedo gi chenro machal gi mae. Elimu ni urithi mkubwa.